Wadhi e kaunti ma Mabei, piny owacho e kaunti ma Mabei komakore kod piny owacho mamalo osechako chenro machiwo chanjo mar kedo gi tuo mar achany mamako dhok, chenro mageto dhok gana 206 e kaunti no mangima. Kaka ripota marwa Ali Abich lero, jopith jamni ibiro dwar ni ochul mana Sh50 kende kuom dhiang' ka dhiang' ka omenda mamoko piny owacho mar kaunti no biro chung'ie. Jopith jamni gwenge mopogore kaunti ma Homa Bay osebedo ka golo ng'ur margi e wi tuoche mopogore mag jamni, ahinya to mago mamako dhok kendo miyo jamni tho, gino maweyogi kod lal maduong'. Achiel kuom tuoche mathoro hinyo jopith jamni en tuo mar achany mamako dhok, kendo nego dhiang' ka ok okony e yo mapiyo. Ka koro jopith jamni yudo fung'ruok bang' migawo mar pith jamni e sirkand kaunti ma Homa Bay chako chenro mar chiwo chanjo ne dhok ne tuo mar achany. Chenro ma kamano ne ochaki Ramba e kar chud bura ma Kabondo Kasipul gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, kendo biro dhi nyime gwenge duto manitie kaunti ni, kendo dhok moinga 206 ibiro chanji e chenro no. Chenro ni mar chanjo jamni ochul thothne gi sirkal mar kaunti. Bathe modong' matin ema wakwayo ni mondo japith ochul Sh50 mondo jamni oyud chanjo. Tuo mar achany, mondo tuo mar achany kik mak jamni wa. Omiyo adwa nakwa jopith jamni kamoro amora ma untie e Homa Bay, goluru jamni oko. Jo chenjo ntie e wards wate, gibro biro iru, kik uriembgi. Gavana Wanga ne okwayo jopith jamni mondo kik rwak siasa e chenro mar chanjo dhok mana gichako no, ka okoni en chanjo mageto thiro tuoche mopogore mamako dhok, kendo geng'o lal ma jopith osebedo ka yudo. Kiweyo moko tim chenjo ting'eyo ni koro watimo nono, nikech jamni moko chanji dhi ketho ne jamni mosechanji. Omiyo mane kwayo na Apisas mawuok e migawo mar pur kod pith jamni e sirkand kaunti ma Homa Bay ne okoni chanjo makamano biro thiro landruok mar tuo mar achany ka gikone gin kod yedhe mag chanjo moromo ma biro chanjo dhok te e kaunti mangima. Watimo chanjo ni mokwongo mondo dhowa obed gi gima kizungu luongo ni herd immunity, mondo gibed gi teko mar dendgi wegi dhawo gi tuo mondo kik tuo nekgi. Target ni mondo wachanj jamni madirom 206,000. 206,000 en namba mane wayudo kinde mane watimo ndikruok mar jopith mag dhok higa 2023. Dipo ni namba no samoro osedhi malo kata samoro osedhi piny. To wabro ng'iyo mondo wane ni dhok duto te ochanji. Wadhi vaccinate dhok e kaunti mangima and gini itime Kenya mangima. Idwa ni mondo time mondo wagol tuoni nikech tuoni nego dhok, kendo wabro bedo gi yore mabeyo ma koro wanyalo bedo gi dhok ma tuoni ogol. Chiachwa inyalo us Kenya ka, kendo inyalo us nyaka oko. To gi tuoche mamoko bende wang'iyo ni bende wabro temo mondo wagol machalo lumpy skin disease. Jopith jamni wacho ni tuo mar achany koro tuoche mamoko osebedo ka nego negi dhok e kor gwenge kane gipako chenro mar chanjo dhok mane sirkand kaunti ochako. Waparo ni chenjo ni dhi geng'onwa mang'eny. Nitie tuo moro mana achiel kuom joma nitie tuo moro ma mbele cha icho nego dhere. Koro ka olendi mondo gokinyi mabet ng'at mokwongo mondo dhoga ochanj te, mondo mi koro abed gi kwe ni koro kata ka tuo moro nogore kuomgi to yudo ka there is some resistance against that disease. To kod tuo moro nitie manyocha osieko kaendi, nitiere dhera moro nomako to kuom hawi maber na thiedhe manochango. Koro kane ichanjo dhok, kane owach ni mondo ater to no ochanje na dhok ma dhok aga neno ka koro gin maber. Koro tuoche machalo mag kuodo, mag munyogi, gine magithago dhok. Akwaya ni ka Nyasaye nyalo yie utimonwa kama endi pile, to dino konyowa mondo mi dhowa gi kik bed gi tabu, nikech tabu ma gibet go gin dhok ma ka wauso to wachulo school fees, ka wauso to wayudo konyruok. Koro onego bed ni gibet e ngima maber ka wan be wamor. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.